waseluongo nyaka jo TSC ma TSC obiro. Ma nyoro nyocha ni neno ka chairman mar education odhi present mokwongo jogi nondiko jopuonj 26,000 26,000 kaka interns. Magi joma nodhi strike gi. Sani kendo gidwan gindiki 20,000 kaka interns. Ma budget ne giseketo mar ndiko jopuonj gi. To ne wawacho ni jopuonj 26,000 ka mano ndiki kaka interns. Pesa mane wa approve budget 8.3 million. Ne wawacho ni mondo ndiki go jopuonj go chakre Julai. Onge gimoro ni rito go next year. Mondo jopuonj mang'anyo gi odoge class. 8.3 million ni TSC no sekelo. Ne wakoni wakete budget mondo ndigo jogi in Julai. Kendo nwachak wawacho ni waketo bilion 13 mondo gitim go CBA second phase mondo kik wabed gi shida kuom jopuonj. Wachak wawacho ni mondo jopuonj bendo bedo promoted. Lakini gima thago waka en ni sirkal pok obedo piny gi TSC mondo ging'e ni ang'o mowinjo watim ei primary ka. Sani wan gi jopuonj about 60% mag jo primary go mose improve mobedo graduates. Moko nigi PhD. Anan gi classic examples. Ang'e jopuonj primary man gi PhD. Gipuonjo nyaka class 6. Ikonegi ni ok ginyal puonjo JSS. To ka gik godhiambo to dhi Nairobi University opuonjo teachers maduogo puonjo jo secondary. Nikech already en gi PhD. Owinjo wang'e ni to jomose upgrade. Kik wang'e ni ne gin gi ABA, ne gidonjo nang'o, ne giyudo C- to ka giyudo sama P1 makoro tiyo timo diploma ne. Makoro primary ka data ni primary class 1 grade 1 to grade 6 one gi excess